Sane, haneno kanyo Paris from Siaya. My question is, how is the government going to identify whether vulnerable, least needy, less needy, haparo ni mano ni seduoko Silas Doge. Yes, mano mapio pio ne ote machielo mabende wanyalo somo. Deadline en chien tarik 27 dwe ni, kose en chien tarik 7. Haparo ni waselero ni deadline en chien tarik 7 mar dwe manyien. Nuloke Doge. Yes, yeah. Na negbe no bedo chien tarik 27 mar dwe ni. Kata kamano nuloke namo. Koro kadwa lero mano gimomiyo deadline non loki en challenges ma gina ng'ikruok ma jopuonjre gi jonyuol nwang'o. Koro nwaneno ni mondo kik wa inconvenience gi nikech wa encourage ji tete mondo apply mondo koro wambo miwa time monego bed ni koro wa access go this one mondo mi yud category mari. Koro nwaneno ni all the students onego bed ni apply kwanza mondo koro kwa chako timo assessment to watimo dichiel kasto universities nyalo yudo pesa gi kasto waoro. Koro mane gimomiyo nwa keto deadline on 7 lakini wa encourage ji niti kikiriti tarik 7 nikech Kenya waka ng'eni ji rito dakika mogik. Dakika mogik kanyo ko kibro yudo ka ng'ato ginene ka yudo ka in gi those application details ma requirements kiseso me have kamanyo make sure ni kai all those requirements isebedo go ma kichako the portal to koro in magik mi apply gi kaka gidhi nikech onego bed ni nikech nitie jok ma jopuonjre monego bed ni ma nwakwayo gi ni onego bed ni gibedo gi kaka jok mano bedo supported gi ginene kano kichulo fees ni kendi those supporting letters from the sponsors onego bed ni bedo go ka in janyuol ni mon nitie moselal kata mosenindo onego bed ni bedo gi that certificate. Koro I encourage jopuonjre te gi jonyuol te ni mokwongo ng'iyane ni kapok ichako application be in gi gik midwaro te all those requirements mondo kichako application to kik bed gi ng'ikruok moro but kik irit nyaka 27 tarik 7 dwe mar 9 ni koki apply but anyalo jiwo ni counties wa Manyanza ageni wan gi ginene Kisii wan gi Huduma Center Huduma Center kidhie tipenjo kama help nitie kata universities fund ibro konyi kanyo. Kisumu be wan go kato Migori be kidhie Huduma Center kipenjo ni dwa time application mari tibiro nwang'o. Koro counties wa ariyo maonge go en Homa Bay gi Siaya lakini gibedo supported gi Migori gi Kisumu lakini nitie jotendwa mabe dhi chako wuotho from next week wadhi wuotho e gwenge mondo koro wang'iyane ni applications dhi nade mondo dino chako kata mana chon nikech next week naneno ka